muya. Diema mayo muya onge. Wachak gi chien ka. Wan kaka jo UDA wa jomohero go erokamano. Kendo wan jomoko ma wahero gi kido moro ma jatendwa nigo. Ni ka ng'ato timoni maber, tigone erokamano, to kipand ber ma ng'ato timoni. Wan jo UDA, wan cognizant of the strength and support ma ODM nomiyo wa sama ne piny ogak kodwa higani mwaka dwe mar 6 kaluwore gi ng'anyo mane interest mag vijana jomoko nodhi hijack mar kaka ne wachore mar loko sirkal marwa. Koro wagoni ODM erokamano. So adwa wacho categorically ni ODM ok hijack kendo ODM ok threaten the existence of my UDA. However, allow me mondo mi anyiso wadwa ni Honorable Junet Mohammed is a high-ranking ODM statesman. This is someone who hold position madongo at the National Assembly for a record 10 years. Ka en ng'ama en nyapara mar jogo moyier e od bura. Mano miyo the fact ni pecking order mare ni malo, to it comes ni nitiere ODM leadership and the structure. Ni kod faith in leadership mare kod decisions mo make as a Kenyan of sound mind. Kora dago mano ng'e ni Junet Mohammed nigi democratic right, equal ODM has faith in him. Wan bende wan kaka jo UDA ok wane gima rach ka Junet Mohammed oversight sirkal, nikech ng'ama otame oversight sirkal onge. Adwa remind kendo ni the National Assembly, the legislature, onge opposition. Nitiere the minority side kod the majority side. All the members of the legislature nigi a sole primary role mar oversight the executive, irrespective of their political affiliation. Ema da penjo weke ni bende sani koro gineno ka gima koro